Kae ratiro mine e weche mag lo, ng'ama miyo entiere kod ratiro mane? Kwamulo mana wiye awiye kapok wadonjo iye e twak mwabago kawuono. Ng'ama miyo nigi ratiro e mbele Nyasaye, ng'ama miyo nigi ratiro e mbele chik mar Kenya mar constitution mar Kenya. Kwa hivyo wan gi ratiro e yore duto ariyo te. To ok en ratiro michuno, en ratiro mane otim constitution manyien mowuoth kuom jopiny, modond dho jopiny, ma jopiny ochiwo parogi kaka giparo ni mine onego bed gi ratirogi e wach mar lo. Kwa hivyo wan gi ratirowa. Wantie kod ratiro. To gin ratiro kaka mage kose wachak ane gi tie wach? Nikech wayudo ni thothne joma mine, ng'ama miyo e kinde ma idongo, onyuoli dalau. Kosenyuoli dalau kacha, ibiro dhi ka tedo. Kiseromo higni mag dhi ka tedo, onego ng'ama miyo bed kod lo kanye? Ng'ama miyo ka an gi pacha, mokwongo achiwo pacha, onego obed gi lo dalagi to gi kachuore. Example, an abiro nyisi ni an gi lo dalawa. Lo ma an go dalawa no, nopognwa waduto kaka nyithi Mohamed, ne wan nyithindo 5, nopognwa waduto. Chuo noyudo mang'eny malowa. Nikech piny olokore sani. Sani nyako nyalo dhi katedo to ogedo dalagi. Ogedo e lowo mane wuon gi omiye. Samoro onyalo koso dhi katedo. Samoro onyalo dhi katedo mowere gi chuore. Samoro onyalo tho kapok odhi katedo. Samoro ape nyalo bedo marach, onyuol moyud nyathi to ok odhi katedo kata otho owe nyathine e dala ka. Kwa hivyo kwang'iyo ratiro mar ng'ama miyo kata nyathi ma nyako bedo gi mwandu e dalagi ok ane richo nikech kaka an nitie lopwa matin manowenwa mana auso machako godo ohala. Ohala no koro akonyo go owetena gi nyiminena gi jodalawa gi jirandewa. Kwa hivyo kik wane richo miyo nyathi ma nyako mwandu. Mar ariyo, constitution mar Kenya ondiko maber. Kendo wacho article 27 wacho ni every person is equal before the law and has the right to equal protection and equal benefit of the law. Matiende ni chike 27 e constitution marwa wacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar rit gi chikewago. Kwa hivyo ok obagua dhako, ok obagua dichuo. Wan gi ratiro. Kendo kwachak wasudo, nitiere act mawacho ni Matrimonial Property Act protects women's right to property acquired during marriage and the Land Registration Act defers to it. Wacho gi tek gi dholuo. Koro an awegi magi kizungu kamano. Kwa hivyo wan gi ratiro. Ok en ratiro michuno, en ratiro manodo dho jopiny, ma jopiny ema nowacho manokalo constitution no. Kata kamano, wang'eyo ni nyithindwa ma yowuoyi ok bi dhi kumoro, gibiro dong' dala ka. Chikwa kaka joluo wacho ni nyako biro dhi katedo, omiyo onge tiende miye mwandu ka. To chik no ok wacho ni to kok odhi katedo to. Nikech piny olokore, samoro dhako dhi ka, nyako dhi katedo, dak bedo matek. Jonyuol kone nyathina kogoyi kamano, To duogi. motong'i kama, nyathina duoga duoga wadag dala ka. Odhi duogo kanye ka lo isepogo te. Koso idhi chune ni kata otieno goyi, kata kama ogoyi, daga daga kura onge lo. Nyathini ni idhi wite nikech iketo mwandu mbele. Kwa hivyo kik waket mwandu mbele, waket ngima mag nyithindwa mbele. Ok ochuno ni nyaka dag e lobni. Baba nyalo miya lo Migori kata Nyatike kuma aye. To an awacho ni adwa mana dhi dak Awendo nikech adwa bedo japur niang'. Auso lo mane baba omiya ni, adhi ang'iewo lo Awendo, achako puro niang'. Bed king'e ni nyathi ma nyako en mwandu. Nyathi ma nyako kata tim mana gimoro, kata obed ma nyathi ma nyako ma jakuo, okwalo to ringo tero dalagi. Obed nyathi ma nyako ma jachode, ochodo to ringo tero mana Otero dalagi. dalagi. Obed nyathi ma nyako ma pasta, sadaka moyudo tero mana dalagi. Obed matiyo ka women rep Fatuma kama, kayudo taringa tero mana dalawa. Kwa hivyo nyathi ma nyako onge makosa kipogone gimoro ochakore godo. Ilero kanyo makare ahinya. Wawinj ane Miriam Mabeda ka entiere kaunti ma Kisumu.